Koth mamedo chwe oketho senta moro ma nyithi kiye kod nyithindo mang'aw e alwora ma Thurgem e Nyakach. Jadolo motelo ne chenro mag senta no Luke Jakoywa olero na chiedh nade omake kaluwore ni yamo nowalo kilese moko e sikul nyithindo ma kiyego. Kata kamano nyithindo go noyudo dhi chiemo to yamo ne ok oketho kama ne gichieme. The class that I thought was more safe, but you can see the cracks. It was funny that the cracks are here and even from the wire inside. So even this one, we are. Familia